Erokamano ahinya Nyakaramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo machielo ma waikore mar kelo ni weche manyien mag oimore e thuolo ni eri ka wabiro chako weche manyien e thuolo ni nyaka wang' norom kar saa 4 mar otieno. Wabiro kelo ni mathoth mowuok e boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni jodolo mondo wek loso helu maonge adiera e chenro mag piny owacho mare. The National Assembly is going all out to reduce revenue allocation to counties in complete disregard of the Constitution and the recommendations of the Senate. Jalar ng'weko mar AUC Raila Odinga koro kwayo jood bura mondo yie omi counties omenda mowinjore kod pok margi. Ginindo go wadgi maluwo bang'e. Koro an kaka nodhi mo wadgi no weyo wadgi no modhi moyude dhoba. Pok ang'eyo. Kadhi kanyo to ayudo ka dhoge golo buoyo. Ume bende golo buoyo. Anyuola moro ywago ratiro ma nyathigi ma ja klas 9 mane otho tok madho kuong' e od math moro e kaunti ma Migori. Nyakaramogi gi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok ma en 3-600. Iluonga ni Milton Ochieng' Awuor, jaloko mara en Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto okiro oko weche mag bishobe kanisa ma Kopere manyo luongo sirikande kaka mano mariambo. Ruto wacho ni e kinde ma ng'ata ng'ata lose wi chenro mag piny owacho kod chal mar piny Kenya nyaka gichiw ranyisi makare, kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero ma timore odiechieng' achiel tok bisobe ma kanisa ma Kopere chiwo pachgi e wi chal mar piny Kenya kendo seyo serikal kuom koso chopo singo ma gisebedo ka gichiwo n'oganda jo Kenya. Jatend piny William Ruto owacho ni e kinde ma jal moro amora ahinya to jotelo ma pachoka loso e wi chal mar piny Kenya nyaka gibed jo adier kendo chiwo ranyisi makare e wi wechego. It is very gratifying that we are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Ruto nyoloso e kinde mane oyuoro nyasi mar sidho jopuonjre kendo chiwo boke mar sidho skund Kopere mar Tangaza kaka mbalariany mongirore. Odiechieng' manyoro jodolo mag kanisa Kopere nyochiwo pachgi e wi chal mar piny Kenya. E kindego nyogiloso e weche mopogore moting'o arita kwe, chenro mag somo, thieth kaachiel kod osuru mamalo. Chal makama nyoyweyo duoko mapiyo kowuok kuom jotend migepe mag somo kod thieth kaachiel kod josiasa mopogore pachoka. Many families are still grappling with the loss of their children who were brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? Ruto mane medo soko jodologo owacho ni mbalariany mar Tangaza ochung' kar kende kaka mano machiwo tiegruok makare ne jodolo kendo kwayo mondo gibed thuolo mar chiwo tiegruok makamano ne jodolo mag dinde moko. Because this great institution is run by the Catholic Church. And you know, in the Lord's Creed, we all say we believe in the one
Holy Catholic Church. Even those of us who profess other faiths. But because you stand out, it is my request, because I have been to many denominations by virtue of the work I do. I've been to many churches, and I find that in some of the churches, in some of the denominations, they do not have as many qualified clergy. I want to ask Tangaza that, recognizing that many other faiths also believe in the Holy Catholic Church, that you also help train clergy for other churches. Gino maduong' makoro oganda jo Kenya rito neno en ni osiep manotwere e kind jatend piny William Ruto kod kanisa biro chalo nade tok seyo moseyudo kuom moko kuomgi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jotelo mag Azimio owuok oko kendo chung' kod jodolo mag kanisa ma Kopere e wi seyo margi ne sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto e wi nyayo telo mar miriambo kod rem chopo singo mage. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni onyiso Ruto ni nyaka giwinj jodolo nikech gin duond jopiny. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo owuok tung' mosuo gi josiasa ma Kenya Kwanza kuom nyiso kanisa achaye. E kinde ni makoth dhi nyime kod chwe e pacho kae, koth mar seyo bende dhi nyime kod rodho jatend piny William Ruto kod sirikal mar Kenya Kwanza e wi nyayo siasa mag fuong'o wach kaachiel kod rem chopo singo. We commend our Catholic bishops for calling out this rogue government on its unethical dealings with the people of Kenya that are corroding the basic core values that we cherish as a Kenyan people. Ndalo achiel bang' boka mar riwruok ma jodolo mag Jokopere rodho Ruto kuom fundo jo Kenya kod miriambo piny maru kod rem chopo singo mage, moko kuom jotelo mag siasa ma pacho kae owuok oko kendo chung' kod din Jokopere. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogaye mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni opako jodolo mag din Jokopere kuom yawo wang' sirikal e wi midhiero mag jopiny kendo chayo sirikal kuom wacho weche mag achaya ne jodolo. Literally abusing bishops, because if you also don't respect our spiritual fathers, where are you going to get blessings from? And we want to tell our colleagues in government that what the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Stop the abductions, stop the corruption. So name calling or trying to intimidate the bishops will not change the truth. Address the issues, stop the insolence, stop the intolerance. Kioni owuok tung' mosuo kod josiasa ma Kenya Kwanza kuom temo donjore kod Archbishop mar din Jokopere e bade manyeri Anthony Muheria ka owacho ni mano en temo nyayo akwede mag dho udi. The targeted bishop is Archbishop Muheria. And it is important to know that Muheria did not even lead the statement. It was led by other bishops. Kipngetich was one of them. He is not the chair of the bishops. But that profiling and saying that that was a tribal statement is a profiling that is in keeping with the Ruto regime. Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops, particularly Bishop Muheria, who has been targeted, and we stand by the church, we stand by the truth. E log tich maduong' mar duond bura mar Jubilee, ogai ma kojolo mar Jubilee Sabina Chege otemo bet echiel e wi ywaruok makamano ka okwayo jotelo kod kanisa mondo bed kod luor e kindgi. From the statement of the bishop, if there's anything that we need to look at, the government need to look at it. If there's something that needs further clarification, we can clarify without name calling and with humility. Ruto kata kamano oyudo jokore e kinde ma jaod bura ma Kilifi Owen Baya kod nyawadgi ma Uasin Gishu Gladys Boss odokne e wi seyo mag jodolo. So when I see these Catholic bishops doing, it is unfair before God and before man to peddle lies and to use information that is incorrect, to bash and actually pray God
to curse this country. We love the church and we continue to pray with the church and to pray in the church. But we want them to be fair and to be consistent. Consistency is very important. There are times when we have really wanted the church's voice to be heard, but we haven't heard it. Now things are improving. The country is now on a trajectory of recovery. Yet the church is painting a very gloomy picture. It's not fair at all. It's not fair at all. And we wonder why this is happening only after the broad-based government has been put in place. So we want to plead with the church to help us. E twak margi odiochieng' manyoro, jodolo mag din jokopere ne oseo sirikal kuom rem tieko lal kod nek mag jopiny, kedo kod weche mag mibadhi, kaachiel kod winjo ywak mag oganda e wi okumba manyien mar thieth mar SHA. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka gi jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni omako amen kod jatend piny William Ruto e wi chenro mar chanjo jamni maromo milion 22 kochakore higa manyien. Ka gitwak kod jofwambo, Kalonzo kod Kioni owacho ni chanjo ma kamano dhi rocho ngima mag dhok kendo kwayo jopiny mondo obed akicha e wi chenrono. Ne giseyo Ruto kuom yie mondo ti kode gi piny mar Amerika e temo chanjo ma kamano ne jamni ma pachoka mana mar chopo ajenda magi. Chanjo manyalo kelo midhiero ne jamni ma pachoka e higni mabiro. We have also been reliably informed incontrovertible scientific authority that these vaccines will alter the genetic structure of our animals. After 1 or 2 generations of vaccines, up to 36 months, reproduction of new life will begin to be plagued by issues. These issues include, but are not limited to, the birth of animals with severe biological malformations as a result of genetic manipulation. There will also be the difficulty of the animal's incapacity to reproduce completely. Ruto amedanganya sisi mpaka sasa ameenda kudanganya ng'ombe. Wakenya wasipochunga tutaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili kama waipa ya gari, moja padei na ingine padei. Ogai mar doho Martha Koome owacho ni midhiero mar nok mar omenda osebedo ka ng'iko chenro mag doho, gino mamiyo ok ginyal chwalo tijegi e yo makare. Koome wacho ni kata kobedo ni gikadhe midhiero ma kamano, doho osebedo ka ninde tije kendo kwan buche ma giseyalo higani odhuro moingo ma higa mokalo. Jafwambo marwa Linet Undi miyowa ler e wi wachno. Some of the courts where we operate. Nok mar omenda ne doho ma pachoka oyang ni ng'iko chenro mage moting'o yaro bedene kendo chwalo chenro mag doho machiegni kod japiny. Inadequate financial resources impact our ability to open more courts, expand infrastructure, recruit and train judicial staff, and invest in necessary technology. Adequate funding is essential for the judiciary to meet its mandate effectively and to uphold the rule of law across the country. Kane olose romo mane obagi e doho ma Milimani mar yango chenro doho e higa achiel mokalo, ogai mar doho Martha Koome owacho ni e higa achiel mokalo giseyalo kendo tieko buche modhuro mane ni mbelegi. But I can assure you I sleep with several of them, and so are these judges who are in front of you, who have to wake up in the middle of the night and catch up with a paragraph or two. Or sometimes you cannot even sleep because the solution has come in form of a dream and you have to wake up and write it down. Am I right? Omedo ni gisekedo gi timbe majendeke mag lalo files mag buche miyalo e doho, komedo ni gisechwalo doho machiegni gi oganda ka giyawo bedegi e counties. To bring justice closer to the people, we operationalized 57 mobile courts, reducing the average distance to court services to an average of 80 kilometers. These mobile courts serve remote communities, ensuring that justice is not merely a distant concept, but a reality accessible to every Kenyan, regardless of location. Jatend riwruogo Kinde Faith Odhiambo kwayo doho mondo tim ng'eto mag buche maonge mibadhi kendo giti kanyakla gi jod bura e seche ma gichwalo tijegi.
every judicial officer that they must remain independent in their decision making. And it's also on this tenet that I'll continue to raise concern over the underfunding of the judiciary and the need to have a fully fledged, optimized judiciary fund to ensure that independence. When we speak as one voice, executive, judiciary, and parliament, we are stronger. If we're able to communicate our things as one voice, we are stronger. And it's possible we'll be able to convince the public. When we speak with one voice and use modesty, we try to drop opulence, because it seems the people of Kenya want to see modesty. Eromo mane obagi gi ogai mar doho Martha Koome mar golo lipot ewi dongruoge ma gisetimo e iko mende 2023-2024 owacho ni midhiero maduong' ma gikadhe en nok mar omenda ma bende miyo ok gichwal tijegi e yono makare, ka bende okwayo oganda jo Kenya mondo ti machiegni gi doho mar neno ni buche ma ging'ado ong'ad e yono makare maonge mibadhi moro amora. Linet Undi, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Jalar kom mar AUC Raila Amolo Odinga koro siemo wang' jod bura kuom mako chung' mabiro rocho mokalo chenro mag loch gwenge motenore kod pok mar omenda. Odinga nolero ni ywaruok e kind od bura mar Senate kod mano mamalo ewi omenda mane onego orne counties ok en gino maler kendo winjore olos wachno mapiyo kaka nyalore. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga leronwa, winjruok machwalo omenda maromo kwana atamalo 50 ni chal kama biro keto chenro mag loch gwenge kama tek. Bang' lil kuom thuolo malach kendo koso wuoyo e weche ma idewo mamulo kit telo mapacho ka, Odinga gikone to nobedo kod twak gi jofwamb weche e apize mabuore ka. Kae jatelo nohum ahinya kod chung' mar od bura mamalo ma oramo ni duol mochung' ne chiwo omenda ne counties CRA nyaka bi chwal mana bilion 380 kata kodoko ni Senate to nopuodho bilion 400. The National Assembly is going all out to reduce revenue allocation to counties in complete disregard of the Constitution and the recommendations of the Senate. This move is not only illegal and unconstitutional, it also sets an extremely dangerous precedent, which, if allowed to stand, will lead to a slow but steady strangulation and eventual killing of counties. The National Assembly must get it very clear that revenue allocation to counties can only go up, not down, unless the intention is to kill devolution. Gesani thoth tend counties gwanyore mana gi pado wira ni omuom mar chopo dwaro margi podi okonyono agulu margi. Gino ma Odinga no ywak ni biro thiro mokalo loch gwenge mobalo kod dwaro mar katiba mapacho ka. The result of this unhelpful and unnecessary deadlock is that the operations of the already strained devolved units are moving towards a standstill with critical services in jeopardy. This unlikely and unhelpful fight over allocation of revenue to counties threatens a shutdown at the counties at a time Kenyans need the units to function optimally and help boost the country's increasingly fragile economy. Tich ariyo mar jumani aput ma onywando od bura mar Senate gi mano mar od bura mamalo norem chopo e winjruok ni higa mar omenda ni omuom marom nade ema obenego chwal ne counties. Odinga nomedo chiwo siem ne od bura mamalo. Execution or implementation of programs has never been and can never be the job of members of parliament without creating a serious accountability crisis in our governance system to the detriment of us all. The National Assembly must do the right thing and work with the Senate to get the correct amount of money to counties. Od bura mamalo bende osayawo bade ni omenda mag kongo apaya mabende ong'ere kaka Road Maintenance Levy onego koro bed ni e bwogi mana kaka gulu mar CDF, gino ma Odinga okwedo sidang'. The members of the National Assembly are also scheming to dip their fingers into more executive projects like Road Maintenance Levy Fund at the national constituency level,
in addition to the National Government Constituency Development Fund and the National Government Affirmative Action Fund. For the very little work being done in the National Assembly, the Assembly is most of the times empty. There are no debates taking place in that Parliament the way it used to be when we were members of Parliament those days. Kata kamano, jatend migawo mar omenda ma pacho ka Migosi John Mbadi kane ochopo e nyim od bura mar Senate ne ochiwo ler gimomiyo pok mar omenda go ibiro chwalo e kidieny mar kwan atamalo 50. Siem mager mar Raila Amolo Odinga ni od bura mamalo biro mana seche ma counties ma pacho ka ywak ni gionge kod omenda ma ginyalo tayo kod chenro magi mag dongruok. Kata kodoko ni noket aput mar kelo winjruok e kind od bura mamalo ka achiel kod mar Senate. Gima ber moseneno nyaka sani onge. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang osingo ne jopuonjre matimo penj mar KCSE ni onge ketho moramora mar kuo mar penj ma ok bi kawne ondamo mowinjore. Koloso e boma ma Embu, Kipsang nowacho ni penj michwalo e mbui gin mago ma bandia, kolero ni onge penj mosechopo ne japuonjre kapok sani ochopo. Bende omedo ni okenge duto moket gi migawo mar somo mar kedo gi kuo mar penj iluwo kaka dwarore. One thing I want to affirm is that our exam has not leaked, because an examination leakage is where people get exposure to the exam maybe a day or two early. What we have been having is what we call early exposure, where people receive the papers the same they are receiving here. Once they are in school, as they distribute to the students, somebody takes a photo of the paper that already has been opened. That one is not a leakage, it is an early exposure. And this year, we totally changed strategy in our examination, and all our exams are personalized. Each exam is to an individual. So when a student allows their paper to be, a photo to be taken of their paper, then that paper is traced to an individual. And that is why this year we have said people will be taking personal responsibility. Jawache lo piny owacho Isaac Mwaura owacho ni piny owacho oikore mar kedo gi midhiero mokwako mbalariany ma pacho ka e chulo gope madirom bilion 30 mosekelo wich bar ne ten mbalariany go. Owacho ni piny owacho oseiko omenda maromo milion 40 e chwalo chenro mag somo e mbalariany go, kendo kwayo jopuonje mondo yie odogi e tijegi, ahinya to mago mag mbalariany ma Moi. Bende nomedo ni chenro manyien ma siro som jopuonjre e mbalariany biro konyo jopuonjre duto ma ok odewo anyuola ma giwuokie. Kumekuwa na shida ya vyuo vyetu vikuu kwa sababu zimepata kuwa na madeni zaidi karibu bilioni 80. Lakini tumekuja na mfumo ambao unamwangazia mwanafunzi wa kawaida, mwanafunzi mwenyewe. Kwa sababu wakati ule mwingine zile fedha ambazo zilikuwa zinapatianwa na serikali zilikuwa ni 42%, ilhali ilikuwa ziwe 70% ya karo. Sasa hivi tunavyozungumza, tangia mwaka uliopita 2023 tumeweza kuweka zaidi ya bilioni 41 kusaidia vyuo vyetu vikuu, na ndio sasa hivi pia tunawaambia wahadhiri wetu warejelee madarasani ndio tuweze kusoma. Hata kile chuo kikuu cha Moi tumekuwa hata na mikutano mpaka jana usiku kuhakikisha kwamba tumerekebisha yale mambo ambayo pengine bado hajaingiana vizuri. La, kwa hivyo serikali inatoa mwito kwamba sisi tuko kipaumbele, kwa sababu shida zipo, lakini lazima zitatuliwe na lazima kuwe na kanuni ambazo zitafuatwa, na wakati mwingine sio jambo ambalo ni rahisi kwa mambo kama haya. Ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag oimore wakaw yweyo mokwongo, to kapok adhi e yweyo aneno ote mar Pascal Olajo ka entiere Nyasore School. Owacho ni jakabla Kenya dwaro lamo gi tweyo weche mag thoe ng'eny mokalo. Kaito ote machielo en mar Min Pilot, owacho ni jakom jopur Tiang' Mandhiwa Rafael Owino okawinjo gimiwacho Min Pilot.
Oimore Jakablaka ne ni maler kaki kelo no weche Ramogi TV to jakilas ochikono aparo ni oro ote chon pani chaki nuo mana ote manis Samuel Orek Dodo wacho ni jo kanisa ni kare kaka Jakablak mago jok mowir kaeto machielo wacho ni Eric Odemo ka chunge Kanyamkago bende nenowa Abil Koluko nenowa maler ka entiere Komito kaeto machielo bende wacho ni Ramogi TV ma Pito Lo marimo majimbo nasikiza sana kendo aluwo Ramogi TV nyako Ramogi gigidhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 16 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia Nakuru Town, Salga, Kibunja, Molo, Keringet, Pombo, Olenguruni na kumalizikia Njoro Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyako Ramogi, familia moro mawuok e gweng' ma Aonge Dhiang' e ward Makaler e sub-county ma Nyatike yuago ratiro ne wuodgi ma jahigni 17 ma ande ne somo e klas 9 e skund secondary ma Olasi. Giwacho ni ande nowito ngimane tarik 10 ma dwe ni bang' madho kong'o e kar uso kong'o moro e gwengego. George Juma nigi mathoth. 10 mar dweni japuonjre majigni 10 kod 7 masomo skund sekondari mar Olasi mayudore e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori ne owito ngimane e yo magalagala. En tho mabende koro kelo penj mathoth malo duoko. Thina ni kaka noyudore e dho ba ok ang'eyo nikech nowuok nodhi nindo muda mar saa 4 magotieno koka watieko kodgi chiemo moabudho matin moromo saa 4. Koro wuok ni odhi nindo, ginindo go wadgi maluwo bang'e.
Koro an kaka nodhi mowadgi noweyo owadgi no modhi moyude dhoba pok ang'eyo. Oweya ni en odhi ninde ot moro nowadwa opange center to an aweye ni dhi ninde ambe kiny wamonde tich mano onego bed ni wamonde tich gokinyi. Koro kachiewo gokinyi saa 12 kawuok kadhi ng'iye center yudo koonge ot tawuok kadhi kuma ne onego bed ni wadhi e tich to ayudo daktari moro kanyo to kona ni Omera bing'e ne ng'ani king'eye to kadhi ayude koninda uma kamae to ka ele kama ayudo ka en owadwa miluongo ni Clinton. Japuonje Clinton Onyina obende mane familia neno kaka rawerano manyalo bedo sulwe mar familia bang' nyithindgi moko sombgi chote kore ne oyudi oko mar kar madho kong'o kata ba e gwego Makaler ka ok ne onyal kata wuoyo kabende owito ngimane bang' seche machuok. Nyathini osebedo gi chandruok kindgi gi mingi ka mingi nitiere ka gichandore ka kod kacha ma samoro kata chiemo bedo matek e kindgi. Samoro gidhi gikunyo mana rabuon to tombo e puothe mag ji kata oduma ma kuonde ma ji osegine ma gidhi givuno mondo gidhi gikonyre godo. Wetene mokwongo ne thuolo otamo mondo gidhi gi sikul kaluwore kod chan. Min japuonje ni Helena Uma Onyina wan lipot mayande ne oyudo en japuonje ni ne one kar madho kong'o kata ba kod jowetene otino piny oru godo tarik 10 dwe ni. Ayudo ka nyathina ni ok nyal wuoyo, ok nyal lokore, ok nyal ng'itni kata. En ng'ama oling' ma kamikete no emobede, onge lokruok moro amora. Abedo kode nyaka muda moniang' modhi gik moro saa 6 kapok nyathina kaneno kata kotimo lokruok. Eka nyathina ni otho. E seche matho mare kelo piny mathoth ma oti kaka japuonje ni ma iketin ni 10 ne oyudore kar madho kong'o kod gima ne okelo tho mare. Owadgi wuon japuonje ni Lawrence Adume ywak ni obila pod otamore konyogi mapiyo piyo mondo giyude adieri ka otenore kod tho rawerani. Research gi follow up to nokona ni nyathini ne nie ba. Jomano gima ne kelo tho nyathini ne ok ang'eyo kadhi kanyo to ayudo ka dhoge golo buoyo, ume bende golo buoyo, ume ka dho ume no ridhore, dhoge bende no ridhore. Adwaro ni justice oyudre ne nyathini mondo familia ni oyud haki gi. Okang' mara ma yudo duoko mar penjo mathoth ma otende kod tho mar japuonje ni ne ogore Lwanda ka obila ne gidhi nyime kod timo nonro. Familia ne kwaro wego makina togo mag oganda mondo koro wuog oko kendo koro konygi e manyo ratiro. Joratiro mochung' ne ratiro mar dhano konya uru mondo ang'e adieri mar nyathina. Sirikal akwayo ni kuyie to konya mondo ang'e adieri mar nyathina gimonego nyathina ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji 6 mag gavana ma Migori Ochila Yako nowalo ne lemo ma oting'o kaachiel gi jatend migawo mar pi kod teko kaachiel gi apisa madongo 5 manochopo e nyim od bura ma Migori mondo mi ogogi kogno koro rito duoko mar od burano. Jogo manigo kogno oting'o Silas Owuor Onyango manogwele lemo ma jatend migawo mar pi kod teko, Samuel Marwa manogwele lemo mar apisa maduong' e migawo mar riwruoge Saga koda Kea Madafu manogwele lemo mar apisa maduong' e migawo mar pur. Moko bende nochopo e nyim doho ma Migori kata e nyim od bura ma Migori ma bende nogo kogno gin kaka Gerson Okoth Njoga manogwele lemo mar apisa maduong' e migawo mar apaya kod wuoth kod Nicholas Rioba manogwel ne lemo mar apisa maduong' mar rango kaka chenro ma kaunti no itimo kata monitoring and evaluation kaachiel kod Collins Oyugi manomi lemo mar apisa maduong' e migawo mar apida kata public works and infrastructure. Kendo an gi geno ni koro kaka komiti wadhi ndiko report mondo mi watere ot mondo e ot opuodhe kata owach pachgi. Tich mar yiero waziri en tij governor gi executive. En ma en gi responsibility mar keto ng'ato manyalo tiyo kaluwore gi pache kata gi lekne. Omiyo kapo ni nitiere moro bang' kwasekadho ng'ato onge kada wageng' mano. To wan wakadho ng'ato kaluwore gi chik momiwa. To koro ka ng'ato bang'e tich otamo dong' pod executive nigi thuolo mar gole. To wan tijwa en making sure ni ng'ato
okadho requirements mag chapter 6. Piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kokalo omenda michiwo ne chenro mag kedo gi pek mikelo gi lokruok mar futo yamo e kor lwasi Floka ochiwo omenda maromo siling milion 12 ne grube 82 mag mine kod rowere midhi ti godo e jiwo pith mar yien e kauntino. Chenro no idhi tayo e ward 40 mantiere e kaunti ma Homa Bay, kama grube 82 go moro ka moro ibiro dwaro nolos tielo mag yien maromo 100 mibiro pidhi e kor gwenge ma Homa Bay mar kedo gi midhiero mabiro nikech lokruok mar futo mar yamo. Gavana Gladys Wanga manotelo ne chenro makamano nochiwo chek mag omenda go koko ni chenro no dhi konyo medo atamalo mag bunge mapod ni piny e kaunti no ka okone grube moyudo omenda go mondo ti kodgi e yo makare. Pidho yiende yo Bay, priority mwabro ngiso gini kaming'iewe seedlings mokuongo en grube ma wamiyo support gi mondo pesa ni oluorre kendo bed pesa maduong'. Matiende ni kiwuok ka to nyakudhu los nursery zuma beyo mondo sa asaya midwa tim tree planting day kata sa asaya ma organization mora mora dwa pidho yiende, obed national government, obed county government, to une mubedo kama wakuongo wayude yiende ma wadhi pidho. To kwa kau nono wang'iewo gi pesa. Kaiti chaki ng'i the variety kata the species mitima ng'owa midhi pidho. Mano ero duong' mokalo. To sama High Excellency biro neno ni be pidho yien ochakore kodi ni to in kadiponi ni resge to a group kanyo upidho yien adi amongst the group kanyo unupidho yien adi moloyo mopogore gi mi uso oko nekech mae is a support mar Homa Bay. To uneno ka e loch mar sirikal mar gavana masani oneno ni ok en mana pidho yien kende, to mondo un bende joma tindo kaachiel gi mine to gi joma nitie oyud yor tich. Nikech ka ubedo gi yiende mang'eny, koro udhi uso gi kaka Roy nowacho ni ok ochuno nousnwa gi cha, to joma tiyo kanyo bende koro yudo nweng'o, koso yien udhi chiwo nono. Riwruok moro mawuok e piny Netherlands kanyakla kod kaunti ma Kisumo dwa chako chenro mar kedo kod oula masiko daro ji alwora manyando, chenro madhi kawo higni 10 kendo muonyo omenda maromo bilion 4.9. Riwruogno yande nosedonjo e ogirimiti gi kaunti ma Kisumo ka chenro no igeno ni dhi ting'o gigo kaka pidho yiende gi ngaoche kaachiel kod kunya oche mar neno ni pi ok omwomo. Chenro no igeno ni biro konyo e tieko midhiero mar oula ma higa ka higa daro oganda e miechgi ahinya te gwenge mag Nyakach, Nyando gi Muhoroni. I will for the last 3 years, 500,000 cash return, young women, women who are breastfeeding, and waol gi pogo ji mogo ma miyo ng'ato chiemo kawuono to kendo kinyo chako bedo mana gi dhiero. Mano ok ber. Omiyo koro wanwang'o gimoro mwanyalo miyo jowa ma gin koro kinyo gi kwechi o girit msaada ma kuom ji. Koro gin go weso margi ma gin be koro gitimo giegi kaka mana kigin. Ma gin bende koro ginya ma giloso mana city margi ma koro gin bende gin gilokre jomoko. Mane e yo mwakelo ka. Koro jowa gi mwakelo ka gidhi timo goro miluongo ni pilot. Yani ranyisi kaka gino biro bedo. Kose losore mon nya maber Nyando ka. To koro gini gole itere Nyakach, itere Ombei, itere Kure. En project maduong' mabiro telo kaka ng'iyo kaka inyalo ging'e weche mag pi maturo ji, kaka weche mag daik, weche mag pi mawuok e nam ma iluongo ni backflow, to gipidho yiende alworawa mabiro bende biro kelo yamo maber, biro kelo pi mar koth. Omiyo aparo ni en project maber mabiro konyo jothurwa. Omiyo awacho ne jogweng'wa modak e Nyando ni kuneno welo ka wuotho to wamigi support motegno mondo project no wakaw kaka marwa nikech odhi konyowa. Kawadhi nyime en ni jopur niang' ma pacho ka koro neno ka geno limbo bang' bedo gi midhiero ma kagi kacha kuom higni mathoth.
Marien bang' jatend piny William Ruto puodho chik mar bero sekta mar sukari mageto kelo ratiro, pok maromre kod manyalo kelo dongruoge mochwere. Ripota marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth ewi kaka lokruok ma kama dhi kelo ber ne jopur bang' biro chako tich tarik 21 dweni. Kuom higni bora, jopur niang' osekalo midhiero mopogore matamre gi nono. Piny maru moting'o deko e chudo, nweng'o mapot kod telo marach e sektano. Kata kamano, lokruok duong'o e dhot gi chik manyien mageto duogo geno kendo chiro sekta mar sukari. E romo moyiedhi manobagi gi bad migao marango chenro mag pur kod chiemo pacho ka Alpha, jopur no wuothgo e ber magidhi yudo kokalo kuom chik makama kaka yudo atamalo 40 mag omenda ne dongruoge mag pur niang' kod atamalo 5 ma ibiro keti ne migepe mochung' ne kedo ne ratich jopur. We are hoping that as it commences, we are going to start with the draft regulations so that at least we have a working document which we will present to the stakeholders in the shortest time possible, hopefully before the year ends. We are not reinventing the wheel. The issues are the same. We are just going to change them to reflect the new act, which is the Sugar Act number 11 of 2024. Chik makoro nitie manyo rais okete kokene ema koro dhi kelo order in the industry kendo koro jomoko ng'eyo kuma gintiere within the 5 catchment areas montiego kendo jopur negi pesa 40% magibiro timo ko development moko osebedo kanitie. Pend chikni bende dhi miyo jopur thuolo mar walo jochung' 5 e bod mochuok kendo mochung' ne pur niang' pachoka. Kenya Sugar Board ondamo mageto neno ni otiek chutho job lek mosethiro sekta no. King'iyo kata the composition of the board, jopur negi slots mang'eny, jopur manigi slots 5 magidhi yiere directors, jomodong' negi 1 kata 2 kaka millers e ndalo no ero. To kendo jopur biro bedo represented e migepni giduto e research organization mabiro ng'iyo ni en variety mane yang mane maber, en formula mane monego tigo kilos table pricing committee, to kendo be pricing committee itself gibiro bede gi a representative. Kata obedo ni midhiero moko, to jopur pod ywago kaka dwaro ng'eyo tij tend counties malong'o e sekta mar sukari. Jopur kata kamano nigi geno ni chik makama dhi kelo negi ler kod ratiro mathoth e sekta no. The issues we discuss that is a bit glaring missing. One is the role of the farmers in the tribunal. It's not very clear. We feel the farmer should play a key role in the tribunal. We are not very clear with the function, with the role of the county, the function and the role of the county. Agriculture is fully devolved, and the national government should stop bulldozing. This big boy syndrome is not in the spirit of the constitution. So we just urge upon my senior, my bosses, the COG and the governors, please don't watch as you are being undermined in the whole process. Omiyo wan gi geno ni weche mwawacho kaka wuono biro miyo wa jopur bedo gi ngufu moingo moloyo to gi gik mwawacho ni biro timore. E sama ndalo sudo kao tarik 21 dweni, machiegni biro chako e tich ayanga. Geno ni malo ni lokruok mar arieya dhi neno e sekta mar sukari, e sama jopur bende geno yudo resruok mochwere kendo bero yuto margi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jalup jatend piny Kithure Kindiki koni lokruok mowinjore nyaka timi e sekta mar majan chai mondo mi jopur kaachiel gi piny owacho nwang' yuto makare. Kindiki mane loso Mombasa bang' yore romo manokelo kanyakla jogo manie sekta mar majan koni ywaruok mosebedo kadhi nyime e sekta no osebedo karocho nengo mar majan kaachiel kod rang'iny mar majan migolo e puothe. E sechego go jatend migao mar pur Andrew Karanja bende noko ni piny owacho onego ket maino e manyo chirni mamoko e pinje ma oko mar gayo wach mar majan diwe pachoka nikech nok mar chirni to chutho e pinje ma oko. Magi ne giwacho bang' yango ni majan chai mar Kenya en achiel kuom mago makelo mwandu mathoth mag ne Kenya. Lack of value addition. Now we are saying with the plans put in place on value addition, we want to sell our tea at the price of gold, because tea is called for our farmers, it is called for this country because of the foreign earning.
So that is a channel. Going forward, we will be kindly requesting you, Your Excellency, to lead some of the missions to go out to the countries where we can even sell more tea. Because the volumes are growing, we need to market that tea. The other challenge, and which is a good challenge also, is that we also need to improve on our quality. We know Kenyan tea is good quality, but there are certain areas where we need to improve on quality. The reform in the tea sector must succeed by all means possible. There are no two ways about it. There will be no roadblock. There will be no obstacle. There will be no hurdle. We will succeed for the sake of our country and for the sake of the farmers who sweat out to make sure that they give us this proud product that we sell and boast of all over the world. Mimi najua hapo kutakuwa na matatizo, lakini tutaendelea. We will reform our tea sector because if it is giving us this value with all the challenges, you can imagine what it will do if we removed the challenges we have. Wuoth mar Safaricom sambaza furaha komakore kod kambi mar Royal Media Services nodonjo odiechienge mar 5 e gwenge mag Hoho mar Okak, kama ne gilimo gwenge ma Chepkoilel, Langas, Huruma, maili 4 nyaka boma ma Eldoret. Hilda Obuya nigi ler. Wuoth ma kawuono ma dhi aloka stembe Safaricom nochakore kar konyo nyithindo ma Eldoret, mano mong'ere kaka Eldoret Children Rescue Center. Doubting kama watakula Christmas yao, lakini sisi kama Rescue Center, we are double sure of the Christmas. We've come to inspire them, to encourage them, and to make sure they're also enjoying our 24 years of celebration, and they're also enjoying Christmas in a big way. Wuodhni mokwako gwenge mopogore opogore mag puonjo jo Kenya ber ma tiyo kod chenro mag kambi mar Safaricom. Tembelea leo na kuangazia sisi vitu sawati mbalimbali, hata isabiki kuna kondoo, mbuzi, nini, vitu mingi tu. Furahi venye wamesambaza furaha, tunaenjoy, tumefurahi sana. Jishindia kuku siku ya leo, nimefurahi sana. Chiengeso wuodhni dhi chomo kaunti ma Nakuru e gwenge mag Kaptembwa, Salga, Molo, Keringet, Oleguroni kod Njoro. Tunafurahia na Wakenya wote, yani kuwashukuru kuwa na Safaricom, na yani wateja waaminifu. Tunasema kwamba popote kusikia ambapo yani tutapitia tokea, manake zawadi ni kem na raundi si mchezo. Hilda Obuya, Ramogi TV. Jatend migao mar weche tije pachoka Dr. Alfred Mutua ochaka yanga kampen malimo counties 47 kaka yo maneno ni jo Kenya yudo puonjo wi thuolo mag yudo tije pinje maoko. Koloso e kaunti ma Kisumo, Mutua noyango ni jo Kenya makwan giromo 3,427 oseyudo tije e kind ji 800 mane ochwalo dwaro mag tije e piny Qatar. Koko ni tend migao mare biro yaro badene maneno no gando yudo tije e pinje mopogore. Mutua koni kochopo tich adek ma juma manyien, tend migao mare kaachiel gi jatend piny biro timo limbe e counties mopogore maneno no ganda ondikore ne yudo thuolo mag tijego, ka bende okwayo jo Kenya mondo ne nigi timo ikruok makare gi obok madwarore kaka picha mar passport e kind mamoko kokalo kuom mbui mar piny owacho mong'ere kaka e-Citizen. Kenya is bigger than just Nairobi, and it is unfair to have people traveling kilometers and paying so much money and sleeping on the road, sleeping on the site just to seek an opportunity. So instead of them coming, we are taking the jobs to them. We are taking the jobs to all the 47 counties of this republic. For the Qatar exercise, out of the 8,000 jobs that were on offer, we were able to recruit 3,247 Kenyans in round 1. Already as we speak, out of those recruited, 1,500 have received their offer letters and signed them, and they have started processing documents so as to depart. The whole process of doing medicals, application for visa, and the other process has started, and so the others are coming in. So we do expect that all of them will be ready to travel within the next few weeks. We will start next Wednesday. We'll take a small break during Christmas, continue in January, and complete by mid to end of February of next year. I will be publishing on my normal X government website, my Facebook handles, together with all the other related sites,
the programs and the jobs being offered, and I'll do this by end of day of Monday. Jogo manie sekta ma limbe Mombasa koni thotho tende biro pong kod welo kaluwore oganda makwar mag welo mosetimo booking e sechegi magitimo ikruok ne nyasi mag Disemba. Thoth welogo gikoni gin mago machano yuore piem mar tuke makelo kanyakla jood bura mawuok e pinje aboro ei Afrika midendo ni East African Parliamentary Games mabiro timore e thuolo mokwongo e pacho ka mangima. Kaluwore gi apisa maduong' migawo mar limbe e kaunti ma Mombasa, Pauline Oginga, tukego machakore tarik 6 nyaka 18 Disemba bende dhi bero chenro mag limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa. En gima kelo wabunge ko e pinje aboro ma wan gi wa expect wabunge 1,500. Then jok magi wuothogo 1,500 mano ji 3,000 but ginyalo kalo kanyo. En nafas mar timo ohala. Otende opong' makata nitie joma pod wamanyo nigi kuond magidhi ninde. Otende opong' miyudo ka samoro hotel achiel jo Sudan okawo te kamano. Koro wan gi mor wacho ni otende wa opong'. Namba 2, nitie jok makoro bo nyiepo. Wadwa ni jogi kobiro gi pesa ni to pesa ni odong'. To kik odong' no kwale. Odong' ni ng'ato nyiepo. Koro wakwayo jowa ni kiuso be kik igo bei ma ng'ato ka ngodhi opimo wach gi wadgi to yudo no mae. To gichako wacho ni Mombasa rachi ma yobna ji kotimang kobiro nyiepo. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Basi ne kwa Ramogi chenro mar Ramogi Night Disco kowuok e Radio Ramogi kaachiel kod Ramogi TV chakre saa 4 nyaka saa 6. Tielo mokwongo jangolo marwa mar juma en Dr. Omolo Kondego. Benga maratari. Kara kamano tielo mar ariyo Ninja the Entertainer nyiso ni to ipanga ng'o. Para moga jong mana kaka isewinje no Solomon Atito Kafayo singisi nyagolo mar juma. Ambe iko ni ngero mar juma madhi bedo maliet to met to tekre ng'eny maratari. Wacho ni e Ramogi Night Disco ka emokelo ni thum motimo cathedral mobedo piny mayweyo pile ka pile. Wacho ni kete manaka. Oneno dongo pod nitie. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Sisi ndio wale watoto wa Mungu.
tugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.